Kaudhi weche mag nonro mag apisas magobila gwenge mag Athi dhi nyime gi timo nonro kotenore gi tho ma japuonjre moro ma mbalariany ma Daystar bade ma Athi, japuonjre mayango ni nyocha otho juma achiel kende tok donjo e kar tiegruok. Masicherono ma jigni 18 na yud ka ochuogi gi mabith kendo chwero remo mathoth e kar dak ma jopuonjre e mbalariany no kendo nyocha oring kode kar thieth ma Shalom mantiere Athi River kama bang'e ne owiteo e ngimane. Anyuola mare koro dwaro lere wi tho mar nyargino. Magitimore seche ma odiochieng' ma mbalariany chieng' manyoro mbalariany no ma Daystar ne riko sebago alam ne japuonjre no, kata kamano ler malong'o to ok ochiw. Familia no pod ni kod penjo ka giwacho ni kata nonro mar bero bende ok ochiwo ler madwarore. I only admitted her to Daystar University on 4th September, and hardly 4 days elapsed before she was found dead in that hostel that she was staying. It's not the hostel that I had paid for. I had paid for a different hostel, but she had been put in a different one. And this hostel doesn't have even CCTV cameras, which could have actually tracked the movement of my child. The postmortem report is not conclusive because samples were taken, which are yet to be released from government chemistry. The report only states that the child died because of excessive bleeding due to a deep knife stabbing. Ka pod wantiere weche mag apisa